chiegni pacho, ma e odwa. Oimore kamoro moro maintie janeno mar Kala TV, arwaki ni machiegni weche manyien saa achiel mana mar odhiambo. Kaka wuono en tarik 13 dwe mar auchiel 2026 ka wanyisi ni wami weche achiel kachiel kuchakore sani nyaka e giko margi. Parni nyalo luwo weche gi mamoko e live mago mag tudruok kamoting'o Facebook man Kala TV Live ka achiel kod X kata Twitter man @KalaTV, kendo bende YouTube en Kala TV. Machiegni ka jaloko marwa en David Abi. Housing inaendelea hapa. Hii Western Kenya counties 5 tumeweka bilioni 100 ya housing, ya affordable ya market 100 ya housing, ya affordable ya market na ya hostels. Hapa katika hii university yetu hii hostels. Hapa katika hii university yetu hii Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels. Vice Chancellor yuko hapa. Hapa tunajenga hostels ya vijana wa hapa Kakamega hii Masinde Muliro. Ni kweli ama si kweli? Bana, hawa watu watakutana na sisi. Sijui kama tunaelewana. Si ndio? Na ni watu ambao hawana track record yoyote. Mtu kama umezunguka, umekuwa waziri ya kila kitu, umekuwa katika serikali miaka 50, huna chochote. Hakuna mahali utaonyeshwa anywhere ati umefanya anything. Kiburi mingi. Bende en jagoro mochuni migawo mar weche mag rito maturkani mana Dr. Raymond Omolo. E telo machielo koro yang' jo Kenya maromo milion 31 osendikore okumba thieth mano mar Social Health Authority kata SHA kaka achiel kuom mirugo mago ma yudo thieth makare. Bende oyango ni ute thieth maloyo gana 10,134 osemi orak ma chiwo thieth e bwo okumba thieth onogo mano mar SHA. Jatelo bende nomedo ni chenrono en ma bende koro kelo yot ne weche mag thieth, kama koro nolero ni oganda mabor e pacho kani omed mana ndikore kaka osebedo ka koro dhi nyime, kwacho ni mano en ranyisi makare ni chenrogo mag thieth We are already witnessing encouraging progress through the Social Health Authority, and to date, more than 31 million Kenyans have registered under SHA. 11,034 health facilities have been contracted across the country, with more than 147 billion having been paid out in claims to support healthcare access across from October 2024 to date. These achievements demonstrate our commitment to making healthcare more accessible and affordable, and they also demonstrate an important principle. Healthcare works best when citizens actively participate, and therefore registering for SHA, seeking preventive care, attending routine screenings and checkups like Marion has just shared with us, adhering to treatment and making informed health decisions are responsibilities that directly influence individual and national health outcomes. Weche mapogore kod mano bende en ni CM ogol jo Kenya ni kik ber kanyo mamor kod budget ma yande ne osom kod jatend migawo mochung' weche mago mena pacho kani, ma bende koro wacho ni med jopiny pek mag ngima. Na mbili, sisi maseneta wakati huu tumekuwa kila wakati yote tuna sympathize na devolution, ndio ukute mwananchi atafanywa kazi na mnagani. This being a campaign budget is going to be a promises budget. We're just going to be promising people. We have put things on the paper, but in terms of exchequer release, it's going to be a big problem, because where are you going to get this money from? If you say you are going to borrow, for example, we already have exceeded the 55% of GDP that we had already passed in Parliament. We're already doing more than 70%. So
If this is going to be sustained, then it means that the economy is going to be in a lot of trouble in coming days, and it cannot be sustainable. Mageti breaking mabende riwruogno mano mar jodolo mathurkani mong'ere kaka the National Council of Churches of Kenya bende korino seo mokalo monj mane otim kod jonjore moko e kanisa no mar All Saints Cathedral e boma ma Nairobi. Sama riwruok moro mago mag jonon chal mar budget noriko ne nono budget ma yande nosom kod piny owacho. Ma biro ka koro riwruok nogo ma jodolo ne oseo mokalo achiel kuom jatelo moro ma giwacho nitiere piny owacho ma giseyo ni ne otiyo kanyo kod jonjore go e monjo nogo mano otim kata bende noweyo ka mwandu opogore opogore ne okethi. Ginyiso piny owacho mondo mi oyie one kaka nyalo rakore kod timego ma ok ni kare, ka giwacho ni pach jopiny ok onego ogeng' e yo moro amora. Eto kumachielo bende en ni mane en gavana machon e kaunti ma Nairobi Dr. Evans Kidero koro ni bende owuok oko mar kwa jopiny moloto ma Nyanza kani kod imbo no mar Kenya mondo mi obi ochung' e tok jatend piny owacho masani William Ruto e sire e yiero ma higano manyien. Kaluwuoyo e nyasi mar iko mar mane en jatedo mare e Kolomani e kaunti mano ma Kakamega, Kidero wacho ni ber ka koro jopiny siro telo mar Ruto mondo mi otiek chenro mag dongruok ma bende ne ochako. Have a right to lead Kenya. Na Bwana Savula, 2042 is too far. 2042 is too far. Sawa sawa. Najua kuna Mluya ambaye ako tayari kuwa president 2027. Kuna. Anaweza kuambia hakuna. 2027 hakuna. The earliest anybody can be president of this country is 2032, and let's prepare ourselves for somebody from Nyanza or Western Province to be president. So what we do in 2027 tufanye na wale ambao watahakikisha tumepata presidency in 2032. Na nyinyi mnajua vile ninasema. Asante. Ka seche ma magine hakuna njia nyingine, tuende naye bega kwa bega, kwa sababu kuna watu wengine wamezunguka na wanazidi kuzunguka hapa. Washindwe. Washindwe. Wewe kama haujui pahali unaenda, hautajua umepotea. Sasa jamaa wanatembea hapa, wengine wamekuwa impeached, they don't know what their future is. They are coming to try and tell you that they know where they are taking you. We should remain focused. Tusidanganyike, tusidanganywe. Tuungane na Mheshimiwa Rais, because this is where Kenya is going. Eto kumachielo bende en kwa makende koro ketne jopiny e gwenge mago makaluo kani mondo mi oyie wuog oko otim andiko kaka joluto mbulu kaachiel kod neno ni gibedo kanyo kod opande. Kwa makamani ogol ne oganda e sub county no mano Maseme, bende koro jiw ni motelo yiero maduong' mabiro nyaka koro ginene gindiko kaka joluto mbulu mondo mi gibed kod thuolo mar yiero jotelo. Mani biro ka bende rawere okwa mondo mi oyie kata ne ni odonjre e somo mago mag tije lwedo kaka yor biro medo bedo okang' manyime mar nwang'o thuolo mag tije e yo makare. Kwa makamani nogol kanyo kod commissioner Idu mochune weche mag ng'iyo tije jopuonj kata TAC okil Timon Oyucho ikinwa bende koro ni no osidhe kata ne sidhe kod jodongo mawuok e gwenge mag Seme kod Unje e weche mag biro laro kom od burano Maseme e yiero maduong' mabiro. Jatelo no ne wuoyo kama. Niluonga ni Timon Oyucho, an jaseme. Seche giendi an gi lek mar bedo mbunge mar Seme ka yiero ma 2027 ochopo. Kono ne wan gi nyasi matin. Nakelo kwayo na kanera mondo jo kanera ong'udh no lao. Kidwaro yudo telo nyaka ikuong idhi dwar telo kuma gomwa wacho mang'eny ne jothurwa. Eni mokwongo nyaka waikre wadhi wakaw registration mar IDs. Kendo jogo manende chal ni pod onge gi IDs, mamine matindo, wabiro neno kaka wakonyogi mondo gikaw IDs mondo gidhi gikaw kura. Tamor an gi mor makende ni jogo mobiro kaendi kata the youth kata jodongo kata mine
nigi kura te, kendo naloso gi jogo mang'eyo ni dhi goyo kura mar adier. Kamoro moro mantie weche gi medo gina achiel kachiel kokale Kala TV janeno marwa ka nyisi ni wayudo yui matin ka bang'e to waduogo gi mamoko mathoth med mana kete kanyo. Mine nyalo, adier ginyalo, kata gikalo e pek machalo nade, to giketo sinani ni ngima nyaka dhi mana nyime. Achiedh nade magikalo egi, ok giyie mondo ketgi piny, kata tek nade. Kuom sigana mag mine moloyo lwenje makamagi, kete mana e Kala TV ngeso ka ngeso, saa 2 nyaka 3 mamidhiambo e chenro mar dongruok mine. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Bende ene mokum jokanyo duond buche samano mar ODM ne okaw makende mar puoyo chenro mag yiero maduong' buro nogo mano bagi odiochieng' mano manyoro kakor gikwayo jotelo mondo mikoro ni oneni otiyo kanyakla ne jopiny motelo ne yiero maduong' mabiro. Justice Adoyo nigi mathoth e wach nogo. E bwo seche 24 bang' ka duond buche mar ODM badeniri ma Kisumu County koro ne wuok oko kendo yiero ayanga jotelo ma duond burano ero e Kisumu County. Moko kuom delegate jogi biro terowa mbele kendo chama biro dhi mbele. Wasiro list mar consensus kendo wan gi mor ni kawuono wach yiero waketo bang'e wadhi forward. An dajiw mana jomo yiero ofis ni jok duto muneno ka Kisumu koro ni e lwetu. Tauru party mar ODM kendo wadwar membership mondo wamedre kendo wadhi nyime. Kwang'e ni kura ma 2027 ODM pod dhigo kura kaparo kod jakom Raila Amolo Odinga. Ka bende korka kore achiel kuom jokanyo e duond burano mar ODM ma bende wuok e sub county ma Nyando, migosi Joshua Adera, to koro kwayo jotelo go eko ni ka giyie to giti kod thuolo kod teko ma duond buche mar ODM omiyogi mar riwo oganda kanyakla to kik giti ne igi gin giwegi. Kawuono wamor gi chunywa duto te kendo gimosebedo ka chandowa Kisumu County watieko odiochieng' ma kawuono, kendo I'm ready to support the party motimo odiochieng' mar consensus momiyo watunde wa reach a final of today. Omiyo wamor all the constituencies nitiere as a team kendo yiergi kaka dwarre. Gimaduong' mwadwa kwayogi ni nyaka gitine party matek under Oburu Odinga
ma kik gichag ringa. Kanyakla koda puotho mag jotend duond bucha sa mar ODM Badilima Kisumu County no bagi aero Badilima Kisumu County no bagi aero multipurpose kocha kabene gin yiero go posol kocha kabene gin yiero go ekoma joera kanyakla koda jokanye duond bura nero ekoma joera kanyakla koda jokanye duond bura nero orwako gi sirimo maliche mokalo. Ne Kala TV koke Kisumu County and Justus Adoyo. Pero machielo bende en duol mochung' ne koro chal mar lwasi koro ni kata kod futo mar yamo ogolo duol ka giwacho ni koth mar El Nino nyalo biro chue e gwenge mopogore opogore ma pacho kani kendo koro gwenge go nyalo biro bedo kanyo kod ataro go mag pi kache kod olo mapek kalo kanyo kod ler mane igolo giwacho ni nyalo biro bedo e dwe mar 10 kadhi nyime e dwe mar 12. Apisa mochung' ne yango magi nowacho ni sirikande go mag county kod riwruoge mamoko koro ni nyaka neno timo makare ne geng'o midhiero moro moro ma nyalo biro neno e kinde mabende koth ma kamagi nyalo biro chwe ka koro wacho ni jok mabende odak kuonde mabende pi jatime ataro nyaka koro neno ikore kaachiel kod mago mabende iwacho ni ibiro ket e chenro kod telo mag counties kaka tiyo yore mag ikruok ne midhiero manyalo biro bedo. Garissa counties, and we anticipate that most of the rivers will also have a lot of water, which already will cause some havoc, like breaking of some of the bridges. Weche mamoko moten kod kar tule mag bungu en piny wach mathur kane kod riwruoge mopogore opogore kach kod migawo mar KWS sani koro ni ka gimakore kod mamoko ochako tiegruok mar timo nonro e wi le mag bunge counties mopogore opogore ma pacho kani e chenro mabende koro iwacho ni biro kelo kanyakla mar bedo kod nonro duto e wi le mag bunge kaka yo mar neno ni obiro is scattered with various state and non-state actors and therefore what the institute is doing as mandated under the Wildlife Conservation and Management Act is to bring that data together into one common repository that the government can be able to access easily for purposes of making decisions and informing policy in the wildlife sector. So we're almost coming to the end of the process. This is the phase two of the process that we started in 2020. To be able to know the extent and how this vegetation is doing. Eto weche mamoko bende en jopur mag ochele gwenge mago mag Wagunga mayudore e Awasi Onjiko Ward koro ni ogolo ywak margi wi nok mar pi magitiyo godo e weche mago mag puothegi mapile ka pile. Ka gilos kanyo kod jofwambo, jopur eko yango ni midhiero mar dag pi monego bed ni Egundho kod Ten County ma Kisumu koro ni osegore e lwanda gino mabende koro miyo gibedo maonge kanyo kod pi mar keyo ne ochele puothegi eko. Gino mabende koro giwacho ni luoro nitie ni ponono chenro no deko ka gidek biro bedo kanyo kod lal mar ria weche mag ochele ma gisepuro. Wadin go pi. Penjowa ni pesawa mano miyowa mondo wapurgo odhi kanyo. Sepagoro kungu an wuod Wagunga. Ma area marwa. Kae kama nyuola. Agoro ni wan jopur ka. Pur mapuro kaendi en outgrower. Tiluonge ni Masune outgrower scheme. To pi mwatiyogo gi en pi ma seasoning. Nwatero ywak ne jo county mondo konywa. Kanwa yudo watero ywak through MCA marwa. Ma dieri notiyo ma nokelnwa contractor mabiro losonwa kar pi kaka pi nyalo konyowa. Wacho na ogo tikuno manyien sa achiel mar odhiambo pani weche mamoko nyalo medo luwo e mbui mago mag tudruok kama oting'o Facebook, X kaachiel kod YouTube. Koro Musa Adek, weche mamoko duogo tiel mar ariyo. Orito masani ka jasomo ne en Rogers Odhiambo, ka jaloko marwa ne en David Abila.
Mine nyalo, adier ginyalo, kata gikalo e pek machalo nade, to giketo sinani ni ngima nyaka dhi mana nyime. Achiedh nade magikalo e gi.